Kendo jokedne ratich oganda ma Kisumu nyiso sirikal mondo ket lwasi makare ne jokedne ratich oganda kaka yor tego demokrasia ma pacho ka. Giloso kod jofwambo gikoni gisebedo ka gikalie ngima matek kendo moko kuomgi oseyudo sand kod hinyruok to onge ratiro ma imiyogi. Giseyo duol maketo nyong'ong ne tije obila pacho kamano aipoa magikoni poko kawo ndamo mora mora mar chik ne apisa mag obila mosebedo ka kelo hinyruok ne jokedne ratich oganda kod ji mamoko maketo sirikal tesre. Maandamano ni haki yetu, tulisoma katiba. Ayo mama, Amerika wasikie, na Europa wasikie, tulisoma katiba tukaelewa kufanya maandamano. Wakwayo migepe duto mek sirikal aipoa gini ODPP mondo gitim investigations. Wadwang'e ni joma timo mahundu ainagi gin jomage. Who are they? We want to see investigations being done and arrests being made and arraignment in court being done. Yes. And prosecution being done without any interference. Yes. We have the Independent Police Oversight Authority. Gititijgi. Gine maginyalo nyisowa ni shida nitie. Ginyalo nyisowa kuma shida nitie, kantie jomonego obed held responsible, migao mar police. That is their work. So aipoa mondo titije.